Chunya gone Nyasaye maduong' erokamano mosemiya ng'uono mondo achal kaka achal sani ka an e TV ka. Tiende niya, Nyasaye mosemiya ng'uono mondo ayudre e TV mar Lolwe. Walami, wapaki, wapuoyi, wadendi, wadhiali, wating'o nyingi malo Ruoth kendo wagoni sarut. Isemiya ng'uono mondo ayudre e TV mar Lolwe e kinde machal gi ma. Jowinjo nie lweti, joneno nie lweti, jochandruok nie lweti, Nyasaye mangima. Joma pi wang'gi chwer bende nie lweti. Aketo TV nie lweti, aketo joma tiyo iye, aketo wuon TV, aketo jotelo te, aketo pastors te mayale. Ruoth itimnwa ng'wono, itimnwa hono. Kipindi te ma iye bende waketo e lweti. Kambini te waole remo mane ochwer e musalaba Kalvari. Irie badi nikech in ja adiera e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwa nasom muma ma chunya ohero kabisa. Kabisa. Gin ariyo. Mathayo, chunya ohero kabisa mumano. Nikech ne opudha kamoro. Mathayo, 15, 13, wasom kodi. Yesu nodwokogi ni, gimoro amora mane Wuora ma e polo ok opidho ibiro pudhi. Mumano be ahero. Wachak asom machielo. Yesu nowacho ni gimoro amora ma Wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Zaburi ochiko matindo ochiko wacho niya, Ruoth Nyasaye ma joma ithiro ringo tony kuome, kendo en e kar kwe e kinde mag chandruok. A Ruoth Nyasaye, joma ong'eyi keto geno margi kuomi, nimar in ok ijwang' ng'ato ang'ata moringo obiro iri. Mumbego moro chunya kabisa. Muma wacho e Mathayo. E Mathayo. Ni gimoro amora, Yesu nodwoko kawacho ni gimoro amora. Yaani an akia kaka anyalo kwano gigo, gimoro amora, gik moko te. Everything, all things, vitu vyote, gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ibiro pudhi. Awinjo ka an ka to Nyasaye dwa ni opudh gimoro kuomi. E anyuola midakie, nitiere gik matimore marach to in iywak to ok inyal pudhogi. Dala monyuolie nitie gik matimore ma ok becho to ok inyal pudhogi. Nitiere jal ma kawuono kata kawuoyo ka Gotieno nolekore marach. Jomoko noleko mochung' ka go nduru. Moko noleko mochung' ka chunygi go kibi kibi. Moko be noleko mochung' e kitanda mowuotho. Muma wacho ni gimoro amora ma Wuorwa me polo ne ok opidho ipudho. Koro an ka mondo akoni ni gima timino mano ok gima Nyasaye dwar. Mano gima jachien ema oketo kuomi gi thuon. To Nyasaye wacho ni moneno ka en ok oketo kuomi, kuomi ma jachien opidho, opudho. Yiena mondo kawuono Nyasaye opudh gimoro amora, gimoro amora, gimoro amora. Nyaka maringe i remo, mane i choke, mane i fuoni, mane i leche, mane i ring dendi, mane dalau, mane rangayi, ih, man kuom kothi. Ndiko wacho ni gimoro amora, gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Be wang'i nene migoki moro ka jachien sando, ipudho. Dichuo, be ineno chi ka jachien rwako chode gi thuon, ipudho. Dhako, be ineno chuori ka jachien lalgo to ineno gi wang'i kendo iywak kaka itim onge, ipudho. Muma wacho ni gimoro amora Ma wuonwa me polo ne ok opidho ibiro pudhi. En sa mowinjore mondo koro pudh gimoro amora ma Nyasaye ne ok opidho kuomwa. Be ineno ka nyathini no osirayo, ok en gi ndulume? Osiraye, akia ni loko nang'o gi dholuo. Olwar alwara to ndulume to onge go. Muma wacho ni makamago ipudho. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. Awacho niya, nyaka oguchi ma ok inyal riewri maber ni. Muma wacho ni gima oket kanyono, jachien ema okete, Nyasaye ok okete. To ma jachien oketo, ndiko wacho ni pudho. Dhier ma in kata imanyo tich ok iyude ni, mano jachien ema otweyi. Muma wacho ni mago ipudho. In ang'o momiyo idhi tich ok chuli? Mano jachien odagi e mwanduni chamo gi thuon. Magi pudho ndiki. Awacho niya, ang'o momiyo jachien oketi ni itiyo dwe achiel tiriembi with no reason? Mani pudho nikech mago ok Nyasaye oketo. Nyasaye osingo e muma, nosingonwa dak maber gi ngima maber. To ma emomiyo Nyasaye ogolo oda kali ni gimoro amora mane ok opidho koro ipudhe oko sani. Obed mirima ibiro pudhe kawuono. Obed lweny ibiro pudhe sani. Obed juok ibiro pudhe tinende. Nikech ndiko wacho ni gimoro amora ma wuon me polo ne ok opidho ipudho. Gimoro amora ma Nyasaye ne ok opidho ipudho. Winji, nyaka jochiende maduong'o ni tado gotienogo gigi pudho sani. Nyaka mago moketo ka ywak ka mbuche wi tatigo magi pudho sani. Nikech Muma wacho ni gik moko te Yesu wacho ni gimoro amora ma wuon e polo ne ok opidho ipudho. In ikia nondiki e Muma ni Nyasaye wacho ni en mong'eyo gik mochanonwa. Ochanonwa gik mabeyo to ok gik maricho. Kuom mano gimoro amora ma jachien oketo kod tuo kanyo gek go sani mano ok mar Nyasaye ipudho. Rembi marumo aruma pile ni mano ok mar Nyasaye ipudhe. Nikech Muma wacho ni Yesu wacho ni gimoro amora ma wuon e polo ne ok opidho ipudho. Ikane, ikane gima idwaro pudhi, ere gima idwaro pudhno? Ere go en kanye? Kele ne Yesu sani. Ibiro pudhe gi tindo maduong'. Ibiro ywaye nyaka gi rek. Ibiro gole gi jembe. Ibiro gole gi uma. Ibiro kunye gi mulo ka rabuon. Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Wachna, wachna. Ang'o matimi? Gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Kong'o mimadho morani ni mano ok Nyasaye noketo ipudho. Ing'e ni jomoko jachien oketo ni kata otiyo to ot tame chulo malor ne dhoot mani ipudho kawuono. Wan gi jomoko ma kata opuro to chako runde gwako nikech jachien odagi ni chambe ok chiegi to mag piny to chiek. Muma wacho ni gimoro amora ma wuon me polo ne ok opidho ipudho. Chieng' moro nyocha adhi lemo ne mama moro kamoro. Ayudo kotweye matek nyaka gi kidi onyuma e iye. To nikech muma wacho ni gimoro amora ma wuon me polo ne ok opidho ipudho, nyaka chongene gi norwakie tong'. Tong' atong'a miluongo ni egg gi kisungu. Mayai. Ok onyal wuotho. Gige moko nokaw motwe e nam e bwo nam piny kuom Lucifer. Ma dende ong'ol. To sama teko Nyasaye nodonjo, ndiki ni gimoro amora ma wuon me polo ne ok opidh ipudho. Yesu wacho. To gige mane opudh oko modong' kopako Nyasaye. Ok ing'e nondiki e muma ni jakwecho moro ma muofu sama nogol kuome law abola mar kwecho to nodong' kopako Nyasaye. Koro an ka mondo alandni hali ya hatari through the Holy Spirit gi teko maduong' mar Nyasaye ni gimoro amora Muma wacho ni Yesu wacho ni gik moko te ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. An bende an ka mondo Nyasaye aneye gi wang'a kapudho. Nyocha anene gi wang'a kopudho adier. Ma gige jochiende mag pinyruodh mudho modak ei nam nodok. Ai, ata amor gi Nyasaye ni. Amor gi Nyasachwa ni. Nyasaye matimo oni madongo gi ranyisi. Yiena mondo Nyasaye ogwedhe ng'ato ang'ata ma lwete osechopo e kanisawa. Ka Nyasaye timo gik madongo. Onge ng'ato ang'ata moseoro gimoro e kanisawa ma ok oduogo timona neno. Ni eh, Bishop, naoroni mana siling' maromo kama kende. To sama nigona erokamano, pare ni Nyasaye otimona kama. Adiera mar Roho Maler, an ok ariambi. Onge ng'ato ang'ata moseoro gimoro amora e kanisawa modong' kaka ne en. Bed achiel kodwa mondo itine Nyasaye. Mowacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo, Yesu ema owacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, mano ipudho oko. Akia gima idwa pudh kuomi sani. Samoro anyuola ni nitiere anyuola ma jojuogi moguro piny mokoni ok nyalre. Nyako moro nyokona ni jaduong' moro nowacho dalagi nowadgi ni bibiro chandori mana kaka nyamiru chandore. That is not true. Mago ok adiera. Mago gima jachien ema bandika dho ji mondo owach gi thuon kaeto gino timore adier. To Yesu wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. An awinjo winjo teko moro sani ni gimoro amora ibiro pudhi kawuono. Kendo ne, miwinjo ni ok nyalre no misetemo no, mano ema ikelne ruodhwa. Ruodhwa dwaro adwara modong', motow, mokuok no. Maonge geno. Ema ruoth neno duogne geno. Geno nitie kuom Yesu ja Nazareth. Ndiko wacho ni gimoro amora, gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho, ipudho. In iparo ang'o motami nyuolo nyithindo? Donge jachien ema oguro gimoro kuomi kanyo? Ipudhe sani. Ang'o momoni dak gi chwori e yo makare? Donge jachien ema opudho gi pidho gimoro kuomi? Ipudhe kawuono. Iparo ang'o motami dhi tedo? Jachien ema oloro mbeleni, ipudhe kawuono. Apenji, ang'o mi in misumba? Donge jachien ema oketi bedo misumba? Ipudhe kawuono. Winji, ang'o momiyo in kata tich ok inyal yudo? Nikech jachien oloro yoreni, ipudhe kawuono. Ndiko wacho ni Yesu nodwokogi ni gimoro amora ma wuon me polo ne ma wuora me polo ne ok opidho, ipudho. Sa oromo mondo gimoro amora ma ruodhwa ne ok opidho mondo opudhi. Nanene e od mama nyar gi nera. Nopudho dhier mar kuong' mar misiko mar lal mar rumo mar diwo molewo mokwamo. Nonyono od mama. Mi wach dhierno nomiyo wan kata ng'ama nong'iewa ne onge. Jachien noketo jiwa ne osik odwa te, osik odwa, odwa ne onge ng'ama ong'eyo, be onge ng'ama bire. Odwa ne jachien odagi ni onge, yani onge osiep, onge wat. To sama nafwenyo ni gik moko te ma jachien oketi pudho, ruoth nopudho gi od mama nyar gi nera. An janeno kawuono e od Nyasembo, od Ludia Kech manyodalo, ma nyar Konyango mawera. Odwa gik moko te nopudhi. E dalawa kama onyuola od agola ma Kaboyi. Jachien nonyono piny gi dhier monyono piny. Onge yo. Masomo be onge kosomo to somo e tabu. Ber onge, kwe onge, kata dhiang' onge, kata chiemo michamo ne onge dalawa. To nafwenyo nondiki gik moko duto te wuonwa me polo ne ok opidhi pudho. Dalawa ne onge kata nanga. Kendo wan ne ok wan ji ma ji ong'eyo. Ne onge ng'ato ma dine genwa, ma dikwawa gimoro, ma dipenjwa. Wan kata kiwuotho to ji siemi gi lewgi nikech onge. Ne yudore kanye ka ok mana Yesu? E dalawa kanyo babwa nigi mon ariyo. Onge gima nyiso ni baba nigi mon ariyo. Nyithindo to nitie fwak ne dem. Nyithindo tem e pinyni baba nonyuolo. To onge. To Muma wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. To mae wach mana dhi gelama koni Nyasaye ka baba na ka wuod boy ka gola Rufus. Ipudho gimoro amora ma jachien opidho. Ipudho. To an janeno kabet ka kayalo Yesu mangima. Jawar nopudho moyud joma osomo dalawa, moyud joma tiyo sani dalawa, moyud gik mane onge dalawa. I gimoro amora wuonwa me polo ne ok opidho ibiro pudhe sani. Be nitie gima idwaro mondo opudhi nikech ruoth osegolo oda, ipudho. Jachien odagi yie ipudho. Omako motwere ibiro chod tolno ipudho. Mawacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Ipudho. Ibiro pudhi. Adwa ni rwak wach mawacho ni nipudho, ipudho, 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 ipudho gimoro amora. To mano emomiyo Zaburi wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye kar tony ma joma piny thiro. Ah, dalawa ne piny othiro monyono gi tiende monyono morucho ka buru. To kar tony wan waringo watonye. Ne watony kuom Yesu misinga. Muma wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye kar tony ma joma ithiro ringo matek mondo otonyie. Apenjo ni be nitie gima inyalo ringo matek kibiro mondo itonygo ir Nyasaye? Nyasaye nitie kama inyalo tonye. Miduog Nyasaye iri. Koni Ruoth asebiro pudh oko te, abiro mondo itony. Piny gi gige kalo, kar tony en mana Nyasaye. Mwandu mar piny rumo, kar tony en mana Nyasaye. Awacho niya, kaka ochweyi lal, to tony mana Nyasaye. Be ni nie mwandu ionge go, kar tony en Nyasaye. Naneno dalawa ranga baba agolo roof ma wuod Ojal wuod Boyi ma Kanyamwa wuod Asembo Kanyikela wuod Ndwara wuod Lwak ka jasigu onyone piny mine nonyuolo kidhi na kombe to yo onge olorore jachien odagi to Yesu wacho ni gimoro amora ma wuonwa me polo ne ok opidho ipudho. Nwamanyo kar tony. Ka e mier ji laro lope, wan wamanyo kar tony. Ka ji negore kendgi, wamanyo kar tony. Ndiko wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye kar tony ma joma ithiro ringo tonye. Ka sigu nie dala, wamanyo kar tony. Nikech ndiko wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye kar tony ma joma ithiro ringo tonye. Ka kwe onge, wamanyo kar tony, kar kwe. Muma wacho ni en e kar kwe ndalo mag chandruok, to ok ojwang' ng'ato ang'ata moringo biro. Teme Nyasacha ni, teme. Ka ok dine ka ok ojwang'i. Ka ok dine ka ok omiyi kwe. Ka ok dine ka en e kar tony mitonye miponde. An anene dalawa. Ka Nyasaye okelo kwe, kwe ne onge. Adier dalawa kwe ne onge. Kendo kata mine nego ne ok rom. Ne en goruok mapile ma wan nyithindo waywak aywaka. To Nyasaye makelo kwe, okelo kwe kar tony. Ma jomithiro ringo tonyie. Ne onge ng'wono gi ber. To kar kwe, kar tony. Nyasaye makelo kwe dalawa ne onge kwe to Ruoth okelo kwe. Apako Nyasaye no. En kigone sarut to winj agone. En kipuoyo nyinge to winj apuo. En kiting'e malo to winj ating'e malo. Nikech okelo kwe. Kwe ne onge. Muma wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye kar tony ma jomithiro ringo tonyie. Bende en e kar kwe ndalo mag chandruok. To Mumbwa wacho ni en ok ojwang' ng'ato ang'ata moringo biro. Ka Nyasaye ringo idhi ire ok ojwang'i. Joga nyalo jwang'i, meru nyalo jwang'i, chwori nyalo jwang'i, wuoru nyalo jwang'i, nyathini nyalo jwang'i. To Nyasaye kiringo idhi ire kar tony ok nojwang'i. Ondiki. Apenji, iwinjo ka ang'o ma ok nyalre kele ne Nyasaye kawuono? Ok ing'e ni wan gi jomoko ma kata kobet piny to iye mor ka diend juogi. Maga miringogo kar tony. Wan gi jomoko ma kata iwuogo to wiye wil. Maga miringogo kar tony. Wan gi jomoko ma jachien chien ma en wuoyo makende. Mage miringogo kar tony. Ndiko wacho ni Ruoth Jehova Nyasaye kar tony ma jomithiro ringo tony. Be nitie gima idwa tonygo sani? Kata idong' mana nyathi achiel kele ir Jehova mondo itony. Koda lopino nokoni ni kind ng'ane gi ng'ane nyaka tho wuoge, ok wuogi nikech waringo kar tony. Jal malaro lowo mawacho ni kind ng'ane gi ng'ane nyaka tho wuogeno, en ema obiro tho nikech waringo kar tony. Ang'o mipudho ne ndeke ma wadu opidho e kiewo? Kar tony nitie. Wadwaro mondo waring kar tony. Wawacho Ruoth Jehova Nyasaye ema jomithiro ringo tony kuome. Ringi tony ir Jehova. Nyasaye dwari nikech kar tony en mana Nyasaye kende. Muma wacho ni en ok ojwang' ng'ato ang'ata moringo biro, ok nojwang'i ngang'. Tem Nyasachwa ni, ok nojwang'i nimar en e kar tony ma jomithiro ringo tonyie. An natony kuom Jehova. Ah! Ka jasigu odagi kuoma, onge ng'ama ong'eyo ni jachien sanda. Kanisa tadhi kendo wadhi gi babwa gini walemo, dana bende lemo, to jachien odagi. Nochuna mondo aring kenda kamanyo kar tony. Nyasaye mondo ogwedh mama wa Pascal Otom Nyoduong'. Mano siemona kar tony. Mama ma wang'a noneno tayudo kowar. Sama ne jachien chiena to siemona kar tony. Ka nyathi ma ja klas apar ka nyathi ma ja higa 11, aja klas 5 kende. Nyasaye ogwedhe. Kata obedo ni osetho odhi e polo. Nyasaye ogwedh Pascal Otom ma Nyoduong'. Ogwedhna nyaka kothe. Nikech dine onge wach mane osiemona, dikoro ok an gimoro. Nyasaye ogwedh kwaro dalo ma Kolala. Lazaro dalo ma Kolala, jal mane osiemona warruok. Ma wuotho e tiende gi lala. Momiyo ang'eyo ni nitie kar tony. Momiyo ang'eyo ni nitiere gik ma Nyasaye ne ok opidhi pudho. Nyasaye ogwedh dala kwara monyuolo mama. Nyasaye ogwedh kothe duto. Lazaro dalo kata koro osetho to kothe Nyasaye ogwedhi nikech nosiemona kar tony. Mowacho ni Jehova Nyasaye kar tony ma jomithiro ringo tonyie. An dine awe tony ir Nyasaye. Akia kuma dikoro antie. Nikech jachien nonyonona piny, nodagi kaka tin no te. Jachien kia tinni. To naringo kar tony ma en Jehova Nyasaye. Ring matek ibi kar tony. Muma wacho ni ng'ato ang'ata ok nojwang' ng'ato ang'ata moringo biro ire, ok nojwang'i. Pesa kod tich nyalo jwang'i, dichuo gi chiegi nyalo jwang'i, nyithindo nyalo jwang'i, jonyuol nyalo jwang'i, osiepe nyalo jwang'i, wede nyalo jwang'i. To Nyasaye ok jwang' ng'ato ang'ata moringo biro ire. Never. Ndiko wacho ni en e kar kwe ndalo mag chandruok. Chandruogino dak ikel kuom Nyasaye mondo ibed gi kwe. Kel chandruok machandi ir Nyasaye mondo ibed kod kwe. Ok ing'eyo ndikie Muma ni Nyasaye wacho nabiro timo gimoro ma ono gimoro ma bwogo ji mapok notim e piny ngima. Koro ring kar tony mondo Nyasaye otim gima hono. Gima bwogo ji an naringo kar tony. Omiyo antie nyaka kawuono kar tony be pod asiko kar tony. Nyasaye mak jwang' joge. Ne ok ojwang'a kata dakika achiel. To kata kawuono ok obi jwang'a. Awacho ni adiera ni kiringo kar tony to Nyasaye ok nojwang'i. An Nyasaye osepanda ka ng'ama opanda bugo moro motuch matin. Ka koro pacha ok ti to Ruoth opanda monyuma bugo kata koro imanya. Ondiki ni gik ma joma richo timo ne joma kare dok e wigi kendgi giwegi. Nowacho na kinde moko ka nawendo wago kode mbaka kama moko ni Nerea, in aseriti, asepandi, asechieli, aseumi. Wasiki biro biro to gibiro manyi, gibiro biro ka jolweny to ok giniyudi nikech apandi, machieli, mariti, maumi. Apenji, bi ing'e Nyasaye maumo ji? Bi ing'e Nyasaye mapando ji? Bi ing'e Nyasaye marito ji? Bi ing'e Nyasaye machielo ji? Bi kar tony, mae kama waponde. Bi pondi e nyim Nyasaye maduong'. Obiro pudho te ma jachien opidho. Walemo kodi, wamiyo nyingi duong' Ruoth. Nikech in e kar tony ma jomithiro ringo tonyie. Bende in e kar kwe e ndalo mag chandruok. To in ok ijwang' ng'ato ang'ata Nyasaye moringo biro. Waringo Ruoth, ibednwa Nyasaye. Nyingi mondo oyud duong'. In in ja adiera. Teko gi nyalo gi loch gi duong' mondo obed e polo malo. Itim hono e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo awachi ni Nyasaye mondo ogwedh ng'ato ang'ata moselwaro gimoro e lweta mondo atigo tich Nyasaye. Nyasaye ogwedhi. Yaani ogwedhi mar adufu. Be onge ng'ama osemiya gimoro ma ok asegone erokamano? Kago sime ok ayudi to aoroni message. Unless ni message ok ochopo iyudo. Taoro. Kakoni Nyasaye mondo ogwedhi, erokamano ayudo. Onge ng'ato ang'ata moseoro gimoro kuomwa mondo wachorgo tich Nyasaye nikech nyo pod wanyien e tich Nyasaye ka. Ma pok oduogo timo neno ni naoro to kama kama gima kama otimorena. Winji, bed kodwa e tich Nyasaye. Achako anuoyo kendo, waonge hema. Ma yande awacho kane ng'ato noyiena mondo olosna gi mia gi piero adek, elufu mia achiel gi piero adek, hema ariyo. Pok ang'iewo. Osiepna moro yande oahidi ya mixture. Please, Nyasaye oti kodi. Nyasaye waseneno gi wang'wa katimo gik malich. Kendo ka gik pesa miorono oseng'iewo gi Nyasaye adier. Ing'e ni Nyasaye omiyi mwandu mondo itinego. Tine Ruoth nikech ondiki ni un to unutina an to anagwedhu. Ondiki ni ang'o madachiw ne Ruoth Nyasaye kuom ber duto motimona. Ondiki ni oganda koganda tiyo ne Nyasachgi. An bende abiro tiyo ne Ruoth Nyasaye ma Nyasacha. Joshua wacho ni an kaachiel kod oda abiro tiyo ne Ruoth Nyasaye. Ok ochuno ni ng'ama owar. Akia dini ni, ok adwa chandrago. Gima chanda ni tine Nyasaye gi gik ma Ruoth omiyigo. Ting' kel mondo ine ka Nyasaye diweyi. Ok onyal weyi. Or mondo ine duoko koa owuok kuom Nyasaye. Nyasaye oketi kanyo mondo ikony tich Nyasaye. Ituori to pesa in gi sethiedhi ndi. Temie Nyasaye gi tiyone e gik mokwamo mapok wayudogi. Nyasaye mondo ogwedhi. An Bishop Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Anya jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Karachuonyo ma antie en West Karachuonyo. Kandiege Kauma. Jal ma Yesu nowaro. Wan gi kanisa Nairobi ka. Moro ni Mambo Leo Kisumu. Kidwaro wa Nairobi ka, bi. Kamoro amora michope Nairobi town. Kaw mtoka kamoro amora, we chandri dhi kaw tisi. Mtoka kamoro amora, kamoro amora kata kaw tisi no, kamoro amora milware no. Penj ni adware mtoka madhi Njogo Road. Kaw mtoka madhi Njogo Road. Biro keli kwa njia ya uaminifu. Lor City Stadium. Wan e hall mar Kaloleni. E dhoot marateng' moolie kokoto but choo. Dhi yo ka choo, ibiro yudowa kanyo full dabal. Wachako chokruok saa adek e wang'e. Kideko ibiro yudo ka weche osedhi nyime. Donj gokinyi saa ariyo, ichak saa adek. Warwako ji te kuom remo maler mar Yesu Kristo. Nyasaye mondo ogwedh ng'ato ang'ata mabiro. Chandruok moro amora nyaka mapek motami nokel ne Nyasaye. 0720 mano namba na. 403913. Achako anuoyo. Nono ariyo nono excuse me nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek. Nyasaye ogwedhi ka watudore. Namba no be minyalo ore gimoro amora e kony moro amora mar kanisa. Abiro ng'iewo an ng'ama owar. Kiorona natigo e yo miwachona. Nyasaye mahono mondo ogwedhi e remb Yesu Kristo ja Nazareth.